ma wachako godo. Pascal Nobatia mondo mi kabiro iri ndi lerno in bende ipare yo machal nade mana kama in bende ni range ongeni kata igni mathoth kata ogithoth ahinya igni mokalo kaka pichni mese bedo ka ahinya chieng' mane yowago papa in machiegni kode bende bedo kago picha gi sister kae machiegni ahinya do koro kata be ni distance ma ket kaman tieko sister ka intiere kod papa no chal nade kido ma Papa Francis ng'ama ne en kinde man dio thuolo mara romo kode. E tije na masetiyo kanisa ma jokopere mokwongo ne Jesuits kuma Pope was a noae nen jashirika ma jo Jesuits longo ni jo Kristo akiani gidhulubo wache nade mar jo Jesuits. Koro kana tiyo kod gina yudo thuolo mar dhi Rome, to kana dhi Rome to naromo gi Pope Francis ne wana yudhe mang'eny, but ne an kende mana I represent Africa. Koro kwa wachopo Rome to an na leo nikech na yudo visa na moleo to koro na chopo Pope ne niga gimoro longo ni general audience yote ni tisha dek. Koro general audience no nego benwa romo kode at but na biro moleo. Koro kana se biro moleo to koro onena to naroko no gik longo nade opato akala moko mek jo Masai gi. Koro machopo to penya ni oseneno ga gima kabila no nikech nentie bishop moro ilongo ni Pante kano dhi Rome in 2015 no miyo ga Pope Kofiano ilongo ni Maita mano los gi pien mar diel. Koro no neno mago to pejo ni mano be no los gi pien diel. Koro kwa chako wuoyo kamano to kaparo Pope gi interaction manan kode nen ng'ama obolre ahinya. Nen ng'at ma nalocho ni a man of the people, ng'at oganda. To nikech nene Pope mokwongo moko oyier kuom cardinals mantie Europe no wuok oko, koro no nyalo neno kanisa mopogre gi jok manentie tingeni no wuok Argentina. Koro ko wuok Argentina ok nyalo wacho ni en piny moro maber kaka nyalo compare gi economy moro ma America kata Britain ineno. Nen piny ma pod ji thagre ineno, ntie weche mek kech ntie jok ma pod gintie streets. Koro nong'e thagruok mar ji go through. Koro ka Pope odonjo kae to nodwa ni kanisa olokre. Koro mineno wan kaka wan jok matin ok nyalo paro ni nyalo chopo Vatican ma rom gi Pope. To nyalo paro kar ko chopo kanyo to chako penja ni do you speak Italian? Owacho gi Kizungu. To ang'ise ni an kata dhok no akia. Alafu kendo chako penjo ni do you speak Spanish? Kendo ang'ise ni that language abe akia. Koro wacho ni I speak little English but the man ng'ama nyalo wuocho Spanish mondo obio translate. Koro neno ng'ato no nyalo neno ni ng'ato ntie gi weakness moro. To ok no nyal make you feel ni you are little nikech ni Pope ok en mana ng'ama tin, en ng'ama duong'. Koro bolruok neno omiyo waneno kanisa mopogre. Jokopere olokre kendo wan kaka jok ma wachna decha, jok ma gino dend, jok mok gin pete, bishobe kata cardinals. Koro sani wa understand kanisa matut moengo kaka nong'e kanisa gichon. Koro apare e bolruok neno gi open door policy moro mano keto ne kanisa. Erokamano ahinya. William Decker, ang'eni